mano mar YouTube. Benyalo mona nyiso wani neno waka intiere kanye. Machiegni bed koda nyaka giko nyinga Sharon Ongao machiegni. Kwachako gi weche motenore kod somo, eni Migao mar somo ikore mar golo duoko mag penj mag jopuonjre mag klas 8. Ka jopuonjre to biro ng'eyo skunde magiriwore godo kapok ochopo sikuku mar Christmas. Mane oyangi kod jagoro mongirore e Migao mar somo Belio Kipsang. Mane ochopo mar yawo container mar penj Msambweni e kaunti ma Kwale. Kaka Judith Omondi lero, Kipsang bendo koni ji mane onego obila marito penje kaunti ma Siaya. Bonde podi dhi nyime gi timonegi apedha. Ndalo matin kende to penj maduong' mar klas 12 rumo. Migao mar somo ka hotel negi ko jagoro maongirore Belio Kipsang ne omondo e kaunti ma Kwale mar nono yepo mag penj makawuono. Belio yango ni kaka migao gini e ikruok mogi kendo gichano golo duoko mar penj mag klas 8 mane orumo chak dweni ka jopuonjre go bende biro ng'eyo skunde mag sekondar magiriworego kapok sikuku mag Christmas ochopo. Lakini vile tulisema watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. Siwezi sema mtihani itatoka kesho ama kesho kutwa, but I can say that we are on course preparing for our children to know how they have done. But the most important thing, because our schools are opening in January, is to make sure that they know the places they have been placed in good time so that they can prepare, the parents can prepare in school fees and all the other things. And we are on course to deliver on the examination, that I can say. Kindeno bende Belio ne otiyogo e kwedo tim ma coach mane otimore e kaunti ma Siaya, kama obila marito penj ne onego kod jomaundu e kinde mane gitere otese mag penj e school. Yesterday we had a challenge. We lost a colleague, a police officer in Siaya. Investigations are on to know exactly the motive, what exactly happened. And therefore, I will not want to go into details, but I know that our colleagues in the investigative sector and the security sector are seized of the issue, and we should be able to know exactly what happened. Jopuonj madongo manyicha oyang kaka ji madhi ataro kod chike mag penj itimonegi nonro kendo ma ibiro yud kod ketho kuma owinjore ibiro chiwnegi. As for now, they are suspects. Until they go through the due process of proper investigations, checking all the evidences that are there, we shall give everybody an equal chance. We don't want to be preemptive in what we are doing. Where there will be cases of any challenge, then it will be dealt by law, because the Kenya National Examination Act spells out how to deal with all the cases that arise during examination time. Nono mag penj mar klas 12 chakore ayanga ka jopuonjre go tieko penjgi tich abich jumani. Judith Omondi, Ramogi TV. County Matana River osebedo gi midhiero mar oula e kinde ma koth mapek